Wachigni e chenro mar nonro mar Oboke okinyi masani janeno mar Lolwe TV en tarik 25 wan kod tich abich kawuono ka bende e seche machalo kamagi gieki aikra kod Oboke adek kawuono ni endi en odiochieng' mantiere NDC's National Delegates Conference mag duond od buche kaka ODM kod mano endo ma Jubilee bodhi kamano nyaka kiny aikoro bang'e to koro ochako obedo ni nitiere bura magala moro mano bende bro time alafu endo makamkunji kama iparo ni bosidh godo Raila kaka mano chung mar Azimio la Umoja mano e wach mantiere kanyo endo wach mantiere started ka en ni Sagana 3 aftershocks bang gik motimre bang Sagana magik manitiere ondike kanyo nindi after Uhuru's Wednesday blistering attack his men line up an intense campaign plan to clip Ruto's wing in Mount Kenya even as the DP's Kenya Kwanza Alliance plots counter-attack that avoids head-on response to president. Sani koro mani koro Uhuru koro ikrea mamoro mikoro odhi koro chenga chiele ka chiele gwenge kuma Central mondo mikoro rakre kod Ruto to molo ahinya e kindegi kima bro biro seche go koro Ruto ginto nowacho ni gino koro mondo gidwokre kod Uhuru Kenyatta giwe kamano mane ler mantiere apani mano nyen paro maber ahinya ng'ama no advice to mamoro mikidwokre Uhuru Kenyatta no advice maber nikech do chako dukre go Uhuru to kura mang'eny ma Central do tame yudo nikech jido wacho ni karo kochiwo luor ne Uhuru Kenyatta mano ende wach mantiere kanyo ndo pani ng'ama no advice otimo gima ber kabisa nitiere Russia fire rains down on Ukraine. Russia nyochako lweny maendi kod piny endo ma Ukraine gimomiyo Russia timo gik makamagi ma koro kaka kelo mahuwa piny mangima en mong'eyo nikech Russia nyocha ne okawo Luhansk kod Donetsk magi kaka koro gen pinje ma kone wacho ni mondo mkero giwuog e Ukraine ing'eni magi gen pinje ma otenre gi Russia ing'eni areas kaka koro Donetsk otenre kod Russia to Luhansk be omakre gi Russia koro gen kuon muthindo moko to Russia mondo miluongi kaka koro mago states kata pinje kech Russia ing'eni pod dwaro mondo ochako kel machama ne USSR. The Ukraine state border Guard service said damaged by shelling in Kiev region. Ukraine yesterday. Russia invaded its neighbor after months of tension, which reached a new height on Monday when Moscow recognized Donetsk and Luhansk, the two breakaway regions and their independent entities. Maendi lweny sani koro nitiere Ukraine no nyiso Russia ni okinyal donjiri gi wechewa. To Russia osebedo ka koro ni mana kanyo temo mondo mikoro ser pinje ariyo gi mondo gibede pinje. Paro ni Putin gima Putin dwaro kanyo ni mondo oket gigiki pinje ariyo gi kobede gimoro achiel. Red Sun first to receive Lifetime Achievement Award at PMVA. Mane wach mantiere kanyo. The Pulse Music Video Awards. Mano ende wach kanyo niko sani endi. Red Sun emakoro okawo mano endo ma en Lifetime Award watene koro omiye mich manyaka chieng' mano endo mar Pulse Video Awards. First checking Uhuru's data in Sagana speech. Wanyalo ng'eyo koro nonro mar weche manche Uhuru wacho mano endo e Sagana. Ng'iyane kaka gintiere kanyo. Ka wadhi nyime Sagana 3 plan to win back Mount Kenya from Ruto takes shape. Mae wach mantiere chenro go eko mag golo Ruto kore Mount Kenya semna chakre achiel kachiel. Pro Uhuru leaders working on local and regional strategy. Popularize Raila and Jubilee. Once teams are in place, the president is set to join them in a series of high-profile rallies. Ne wach mantiere en wach masani ni koro giiko mondo mi Ruto kik mondo yudo kwan mano endo mar kura mani kanyo. Raila is government project. Kenya Kwanza tells Kitui voters. Raila en project mar piny owacho. Mane mondo mi koro ung'e sani. I don't think Nigeno is going to buy nikech kang'iyo ni sani endi joma wacho kamano magene government. Koro kagocho ni Raila en state project koro timing into kara ng'ano mantie state ng'ano maonge state but ma otegin weche mag siasa but ka koro ing'iyo critically tibro ng'iyo ka wacho ni magi gin koro gen siasa nikech sama koro ikawo Raila mi brand kaka project no endo nyiso ni koro en ng'ama piny owacho makilo teni richo mag piny owacho kane mondo miene go to joma no nigi ni miene go to nitiere oko e wacho ni the paradox of Kenyan politics en gima mit winjo pile ka pile. We will ignore Uhuru attacks, DP allies say. And gima wacho Urungu ka ng'ato wacho ni we are not rebutting anything against Uhuru. We feel sad that Tinga Raila is misusing the president to win the presidency by all means necessary. Oh my God. Irungu ka ng'ata ma seneta ma Murang'a wacho ni Raila tiyo kod Uhuru marach mondo mi oyud telo mar piny ni endi.
Kimani Ichung'wah wacho ni we are focusing on the program and message of hope for the economic liberation of our people, not President Uhuru Kenyatta. Mane wachantiere kanyo. Rigathi Gachagua wacho ni we are not in competition with Uhuru but Raila, and our meeting is not for reacting to Uhuru's allegations against Ruto but an engagement with the people. Aparo ni gitimo maber ne ok dhi bedo gima mit kata dichiel kata ka gichako dwokre ne dhi mna mayo gi kwan mar ombulu. ODM meet set for today after case dismissed. Bura makoro nitere gi Wanjigi do chande koro nyeo wite oko koro ODM dhi nyime kod manendo ma en chenro margi. Neno kaendi kako duondo od buchi nyotimo NDC mang'eny ahinya. Oka principals Gideon Moi, Kalonzo Musyoka joined the Ako principal Cyrus Jirongo Wright and other officials during his party's delegates conference at Multimedia University. Also in attendance was ODM leader Raila Odinga. Ane wachumantiere kanyo. Kanyo kaendi Kalonzo hints rather at joining Azimio coalition to forge a winning team. Russia attacks Ukraine as deviant Putin wants US. Putin wants US ni kutemo. Manenu kutemo gimoro kanyo no dwa tugo. To bro mna bedo koro motielore. Mane gima Putin onyiso Russia kanyo. Kani Russia gi US ngano matangwe molonga machielo, but the whole world ntie kod weche magi wacho ni mano nyodhi matek ahinya. Makwani wacho ni koro crude oil, metals and machinery account for the bulk of Russia's export, and herein lies one of the biggest challenges that Russia has to confront. In the winter, many of its ports freeze, meaning ships cannot dock to bring goods or leave with exports. Koro magi sanctions miketo ne Russia mondo koro Russia mondo koro uchumi mare odog piny. Russia to sayawo lweny kucha maneno kodog kata chien. Magi weche mantie Standard kaendi pa josomo gi jondiko ni kanyo. Aneno ka gintie kaendi gi tiap ahinya. En Ching Friday. Aneno kaendi ka koro nitie oboke malang maendi in the pulse. Gaga over Juju. Weche mantiere Vivian tells her story. Nane weche minyalo somo kanyo endo. Pulse ni endi nigi weche mang'eny. Nikita Kireng. Beni kaina kantie Nikita Kireng kaendi. And having shaken up the industry at the very tender age, Nikita has continually shown consistency. She is a female artist of the year in the just concluded Pulse Video Awards. Mane wacho mantiere. Kadhi nyime kanyo. Michilo ma bromedo dakane ngene weche na mag tuke. Kaindi achiel kachiel. Elanga leaves the dream in Manchester United rescue mission at Atletico. Maka koro nye Manchester United koro nyobuodho elwet Atletico. Makoro Elanga nyolo ne gibao nendo maono miyo gidhi amodhi. Pain, strain and hopelessness as FIFA gives Kenya red card. FIFA nyokumo Kenya nyokuchak tuke moka magadhula mago eko mag piny mangima nikech weche go makoro wacho ni take a team e office one bini koro FKF nitiere. Okang'eyo ni yudo sama koche mondo warin state joka wadok ni kumwendo ge joge kate koso bed nango. Sama mano timre footballers gi football ema hinyre piny Kenya. Onego tim gimoro mapiyo mondo we get a truth out of this. However, nyaka bed gi a progressive solution mabomiyo Kenya dhi nyime e weche magadhula. Mano to ok wanyal compromise, but ober mondo mikoro bed gi gimiluongo ni koro inward assessment mano maro kod jogo eko mondo beni ng'iyo weche magadhula. Why Uhuru move is Ruto new headache? Gima koro chung manyo Uhuru kawo kata weche manyo Uhuru wacho en wich bar ne Ruto sani ndio kang manyien. Manende wach minyalo somo kanyo endo. DP steers clears of confrontation with the president after Sagana 3. Maneler mantiere kanyo endo sama wadhi nyime kod weche mamoko mantiere kaendi. Nyalo somo gima why Uhuru move is new headache to Ruto. Ngoni ntiere kanyo te. Ano kaendi ka Franklin Bet, my advice, avoid a dogfight with the president. Pani megi manyo nyis Ruto. Onge tiende, we record the president and president, we record. DP Dodgers clash with Kenyatta, accepts decision to back Raila. Ruto nyamacho ni, ogor bade piny, oye Uhuru dwaro. Yamua ni siro Raila. Sawa. Onge wach. Wan bende we mondo me wadhi uwuodhwa, wabro romedebe. Franklin Bet, if I were deputy president, I would stay away from responding to the president. I would continue with my campaign program. Why? The president has a brigade. If he responds, that brigade will hit back with more mud. Responding to the president will not add value to him. Just as
he has a brigade which I know will be responding with insults to the president. The president has won too. To me as an individual, if you aspire to be president, portray yourself as such. A good advice from an elder. PNU declare support for Raila. PNU nyoti mamanendo manye NDC margi nyegesero Raila Odinga. Maneler mantiere kanyo. Gwenge mag Trans Nzoia County nitie ji aboro mamanyo komnendo mar governor achiel kachiel. Kanyaka nitie Chris Wamalu, nitie businessman Moses Hahoya gi joma moko bende nitie George Natembea bende kagite gimanyo komno endo. Wache ma Putin wasewacho kanyo. Kawadhi nyime weche mag siasa nitie Oboke kaendi malang moting'o weche mag siasa malich ahinya entiere kaendi. ODM keen to right wrongs of post-primaries to avert fallout. Governor Oparanya says potential candidates too scared to join the party. Mano is true. Ji mang'eny kiloso godo kata njoka ji kata nyoro nyalo so kaendi gi gobo okoyie ni en ja ODM eno ka gidhi manane koro ODM nyiso ni en kama ji oluoro ji okdwa mondo mi obede ODM en kama ji oluoro ji okdwa bedo iye kanyo endo koro en gima mano nyaka ng'i maber. Red skip chase mane wach mantiere kanyo endo koro Liverpool podora marama podo keto na Man City tesre e weche mag English Premier League. The Daily Nation watiko ka ndigi gima gendiko prophet or project mane gima mantiere Raila en jaote kose en project to koro Raila en jaote kose project me wach mantiere. Ondeke kani how did he get here? Ere kaka Raila ochopo ka. Raila en agwambo samore dier. Ocho kani Raila Amolo Odinga, scion of Kenya don of opposition Jaramogi, inherited rebellious streak of his father, has kept the flame of dissidence burning for over 4 decades until now, when his presidential candidacy is considered somewhat unusual. Today, 2 parallel events by Jubilee and ODM will take place in Nairobi, and both will have a common political objective that highlights the shocking, if not outrageous, transformation of this rebel with a cause and what is undergone as he mounts his 5th run for president. Ondike kanyo gik mang'eny ahinya. Raila kamna kaka wuongi en jagano endo makoro ne tama kendo ng'ano endo mabende gele kendo ng'ano endo mabende ng'anyo gi piny owacho tema ne ntiere yawacho nto sani koro ang'o motimore mondo mi koro piny owacho obi machiegni kode to sebedo kogo piny owacho gi te kamano endo gima sebedo kotime ngimane sani ang'o motimore. Some Hebrew winje kanyendo makare. Biden meets G7, addresses nation on response to conflict. Mane wach mantiere Joe Biden sanindi koronoro mokod magigo group mar the 7 mago bantie kod nyalo mang'eny ahinya piny mangima mondo mi gilos wechegi. Ka ang'yo kaendi wach machielo mantie ka en wach mar Raila no. Odinga, rebel with a cause who became darling of the state. Eseneno opposition leader mubedo usiep the government. Mane gima wacho ni Kenya nitie a lot of paradox in politics. Nikech ok ing'e ni ang'o makiny timre kiny. Very heavy in paradox. Mane wach mantiere kanyo endo. Ano ka endi Raila nye ntiere UDP, NDC, manoma PNU nyodhi ete. TSC rules out pay rise, set stage for clash with tutors. My watchman tire ka endi TSC wacho ni gionge gi pesa magibo chiwo miyo sani manyalo dhi mano endo weche mag ywaruok. Magoha has warned against any action that would disrupt examinations. Jopuonj dwa mondo mi ging'any sani makoro piny chakre in 1 week's time. All along nyegeling. Mano oken kaparo mos gin gi ratich gi mar ng'anyo to sama ng'anyo bende you must look at other things nikech podum na government employees skunde gi nyithindo madhi timo penj gi eki bende gin mana mag government gibed gi a return to work formula gibed gi a bargaining plan mondo mi gine kaka ginyalo timre nyime kanyo endo jothumbe artists sani endo jo maber sama koro skiza tune biro bedo ni medre mano endo kuomgi. Only President Uhuru Kenyatta now stands in the way of performing artists and creatives earning 52% of proceeds generated from the
ring back tones of their songs. After MPs passed the Copyright Amendment Bill 2021, the bill, sponsored by Homa Bay Women County Representative Gladys Wanga, sailed through the third reading on Wednesday evening, raising hopes of better earnings for artists should President Uhuru Kenyatta sign it into law. Uhuru temane pio mnakanja no sign machama ne mar political parties cha. O site gino pio mondo mikoro artist cha kwedo pesa nikich pareni ringtones go iko, which is very sometimes apparently bene kwena wachimbe. Ringtones to me winjwe ringtone to you get sometimes less than 20%. 80% gin pesa makata kuma lala the year or you can't even tell. To inte mi where. Skiza tune. Uhuru's backing of Raila irrelevant to the poll, says Ruto. Ruto wacho ni onge gimora mora malich kata bed ni Uhuru ramoni koro chungwe Raila mago gik maonge no moko ne tiende wacho ni ok bi konyo. Azimio set for official launch tomorrow as parties back Raila bid. Mane wacho mentire Azimio ibro nyuol kiny sama bende koro jogo eko siro Raila Odinga. Wajesomo gi jondiko kaindi nyaka mano endo makoro weche mag piny owacho ntiere kaindi mag piny owacho piny mangima. Dirty Russia cash, British PM censored. Mane wacho ntiere kanyo. Colombia not happy with being listed as hunger hotspot by 2 key UN agencies. Anoka kaindi bende bidden to name first black woman on Apex Court. My mantiere sa Supreme Court my US the bedo jatelo mano endo en jarating. Ano ka ndi the big internship question ni kanyo endo, and then my network ano ka ndi Ferdinand Omanyala nintika kod weche mamoko mantiere. Magi angno mi e weche magoiko ma nyen. FIFA to Kenya reinstate FKF team or remain in the cold. Maneka ka FIFA onyiso Kenya dukuru mwendo wa gejoge ko kamano to okubigo adhula e piny mangima. Mano endo eler mantie kanyo endo sani wabro ng'eyo to koro obro bedo nang'o. FIFA bende ok nyal keto ji nikech jo kanyo goli gi weche moko mag mibadhi mamieno gi kage kacha, to ber mondo FIFA bende samoro obed ga piny to ng'iyo gimoro. Nitie reason momiyo something happens, to kapo ni onge reason to sawa, to kantie reason onego los reason nikech you also want to see the growth of football after all. Mane wach mantiere aparo ni mondo mi wadhi nyime ber mondo warom chieng' wuok tich Kenya sa miyo thuolo.